mane gimowa preach. Wach miwacho ni wan ok wadwa demokrasi kata ni ok walao parties moko mondo odonj ka. En mana jopiny ema ochung gi party gi, nikech party gi ni endi emosegologi e yore mang'eny, kendo kama gisechope en mana nikech wach party. To wang'eyo ni nitiere jok moko hero riwruok marwa kaka oganda ma Nyanza mondo mi gikaw gibed ni gidictate gik moko te. To wadwa wacho ni e bwo ODM gik moselosore e Kenya ka mabeyo duto kaka devolution makoro konyo counties te nokel mana gi ODM kokalo kuom jatendwa jakom Raila Amolo Odinga. Kiwacho ni wan watamore ni jomoko ok bi, wan ok watamre, ena ni jogo ema onge agenda maginyalo wacho ne jowa, nikech sama gintiere magibet kuro gin gidwaro mana mag igi. To wan kaka ODM wadwaro ber ne ji duto mane ODM kende Kenya mzima mondo giyud equal treatment, giyud respect kaka jopiny ma Kenya mane e Kenya ka, to jomoko to dwaro mana mag igi. Mano kende gima wawacho. Kendo wawacho ne jowa biro gisebiro mana kaka ne giwacho, giwuotho kuonde mang'eny e counties. To gima watemo wacho ni maendi to ODM zone, nikech ji mang'eny ong'e ni ODM ni kende ema nyalo konyogi, kendo ODM ema ng'iyo silaha margi. Mano kende mwawacho. Maendi ok en gima kawuono kende. Parties osebetie, ne nitie KANU, ne nitie Jubilee, ne nitie UDA bende koro ero biro. Gin wadwa ni gibi gikelnwa policy margi maber, ok wadwa ni ginyiewowa gi pesa. Omiyo kata gibiro kuonde ma gidonjego gitema tema, to gima nyalo timore jogo dhi kuro gi igi ni kawo mana pesa, to membership to pod odong' adong'a e ODM. Mane gima wadwa nyisogi. Charles Mwange studio ka bende biro bedo ka ng'isowa kamane na dier kose oyo, ponono ni en mana chenro magitimo mar mondo mi gibeda kod jokanyo mathoth. Kata kamano inyisa ni Nakiso Tuko, jakom ODM mane kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay, nyaka sani koro oseriwore kodwa. Oyawore Nakiso ka nitiere kaunti ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono ichiew nade? To in bende inyalo mana nyisowa ni bende chuna ni ka in ja ODM ema ponono inyalo yombo e gwenge mag Luo Nyanza, inya ka in ja siasa. Kalno ni nyaka sani nitiere kata jago ma bende yande okwedo ni ka UDA ande wacho ni gintiere kod mbi e gwenge go mag Nyanza, nowuok oko kwedo ni UDA podi onge kod mbi e gwenge mag Nyanza. Nakiso akia kiwinje yo makare, kata kamano nyisa ni tudruok pok obedo kanyo yo makare. Ng'e gik molos kod lwet dhano jabedo kod ng'ikruok matindo tindo. Kata kamano wabro bedo kwadok ire e kinde mwaboloso tudruok. Charles, iwinjo kanyo kaka Paul Oloso ka intere kaunti ma Kisumu. Jomoko ponono wacho ni ODM kende manyalo kelo resruok.